Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osiemo piny owacho mag kaontis mondo omi ogol omenda mag kedo gi midhiero mar koth mar El Niño. Rigathi ochiwo ranyisi mar kaontis mag Nam Chumbi ma pok oketo pesa ne reso jopiny ma oula sando. Matimore kinde mathoth gwenge pod nitiere kod midhiero mikelo gi oula mapek. Ka thothgi to pod seyo piny owacho kuom rem chwalo negi kony mowinjore. Elimbe mare kaunti Mombasa, Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo chik ne governors mondo omi ochung chenro mag dongruok kendo gigolo omenda mag counties okony jopiny ma midhiero mar oula sando. Mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Na tutaki governor atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, governor wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia county government of Mombasa, gavana wewe pia kula hawa wananchi wapewe. Gachagua monoti waranyisi mar county Mombasa owachonie kinde ma counties mathur kachwalo konyo oganda modaki counties go tend county no to rito manane mondo mikonyo ya piny owacho mamalo ka omenda to noseketi tenge mar kedo gi midhiero makamano. Governor wa Mombasa, governor wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Mabire kinde makoth mapek medo kelo midhiere pachoka kajo dak magarsane county Tana River koduma ongi bang'ura matana pong kendo momo gimedo kwa piny owacho mondo omi ochwal negi kony. Tumekuja huko shambani, maji yamekuwa mengi sana, ndo tunaendea vyombo kwa mizigo kiasi na mdao. Sasa jana tulitoa lakini hatukumaliza. Leo asubuhi tukaendea hizo nyingine zile. Familia mbili sasa hakuna mau hapa na jamaa wako na mambuzi huko hawajatoa wote na communication ya mau hakuna, hatujajua kama tuwasaidie namna gani. Tungepata angalau msaada hata kama ni boti kidogo tu tukaokoa ile jamaa huko kwa maji. Ikiwa hali itaendelea namna hii, uko uwezekano kwamba itahitajika nao mbali na boti tutumie chopa, kwa sababu sehemu nyingine inakuwa ni vigumu sana kufika. Leo tumeweza kutoka sehemu ile tuliotoka, tumetumia lisaa zima kufika hapa na kurudi tumetumia saa zima. So kuna vijiji vingine ambavyo mpaka sasa hivi hatujafika sehemu hizo. Kwa hiyo hizi ni tahadhari ambazo tunazitoa kwa jamii ambazo ziko katika sehemu hizi waweze kutoka haraka iwezekanavyo. County Wajir apaya madhie gwenge mag Moyale, Garissa kod nobedo kod kethruok gino kod giko moko ok nyal chop mayot na jodak magwengo ka jatend migawo ma jolweny Eden Duale koro kwa ban migawo rango weche mag piny Kenya los yore ma county makweni doni chini mikelo gi pi mathoro gudore miere bang'o ola mikelo gi koth mapek kidek medore kinwa moko kuom jodak e county no koro ok nyal dak e miechgi nikech midhiero makamano. Kuna malaria, unaweza pata kuna watoto wadogo wako na malaria, wazee mashushu, hatuna pesa yenye tunaweza wapeleka hospitali, so tunaomba hata usaidizi at least tutuletewe dawa za kujikinga. Nyake sechegi nonro mochiw gi riwruok mar Kenya Red Cross yango ni kwan ji maromo 77 osewito ngimagi kaluwore gi koth mapek no. Ji mohewo 56,000 osedaro wuok e miechgi, jamni mohewo 2,000 oseywer gi oula no ka mwandu ma kwan gi ok oyangi bende oselal nikech midhiero makamano. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho chikore gi chien kendo